Kendo wadhi e county no Siaya kama riwruok mar Rona makedo ne ratich mond liete e county no Siaya okoro nyiso duond bura mar ODM mar mondo mi omigi kata man mondo mi mimoko kuom mond liete telo e sirikal maduong' kachiel koda sirikal mar county no mar mondo mi ginyua kata gichop e nyim od burago moko kuom gino magidwaro mondo timnegi. Bende director mar Rona Roslyn Orwa owacho ni ka omi mond liete thuolo mar bedo jotend migepe e piny owacho mar county no gibiro bedo gi yote rakruok kod midhiero ma joma kamago kale. Okoni jo siasa osebedo katiyo marach gi mond liete ahinya kinde mag yiero ka imiyo gi singo ma jotelo go jwang'o bang' ka gisedonjo e telo. Ojiwo jopiny mondo yier jotelo ma ok binyiso akwede ne kweth moro amora manitiere kind oganda. We are saying our numbers, our negotiating tool. We are also calling to be included with our numbers. What we are calling at the national level, we are the ones who lobbied Azimio to put widows in their manifestos. So even by just having widows in their manifestos is a big thing. What we are calling at the national is that the Kenyan government must create a commission for widows so that the 47 counties in Kenya, their stories can be documented in a charter like this. Then that commission can birth policies, can birth programs, can birth interventions that are transformative and impactful to the Kenyan widow. Kenyan widows are 8 million. They can turn an election in one day. It is upon those running for office to speak and pull out the widow vote. Unapata hizi makazi hata ya kufagia kwa masoko. Unapata widows hakuna. Hapo ndio tunalia na tunaomba. Kama ni 20 people wanachukulewa, 5 iwe hata ni widows ambaye imeenda kwa hiyo kazi. Atachukua naye, atasaidia naye mtoto yake. Na hata pia itamsaidia kwa group kwa sababu we are dealing with something like group loaning and savings. Na hapo kama una pesa utakaitoa wapi? Jalupo kod wegi yedhi e gwenge mag Port Victoria wacho ni gin kod luoro mar monj kod jonjore mag nama kanya